Onwaga higa mokalo kane wantiere ka chenro kidwaro yore achiel mag yot mag tho kata mag yudo depression timo wala gi county chalni oganda kata jok matimo rak nigi luoro machalo kama e kindwa. An kaka kijana kendo ng'ama nigi hera mopogore kiwango mopogore mar timo ohala, abro wuoyo e yore mag pending bills. Sirikende mag gwenge pok otimonwa makare ahinya kaka jopiny kaluwore e weche mag chudo. To nang'o kamae, adwa gwenyora gi Molin matin kanowacho ni moko kuom gik momiyo wan gi pending bills gi gin over budget. To an adwa terowa e sirikende mag loch gwenge mano wakungo yudo mokwongo, mano ware higa 2013. Iyudo ka ng'eny Gavanas magwa nodonjo e telo gi paro mar chiemo. Mibadhi no otimo newa e kaontis magwa mamiyo ng'eny pending bills gi gope gi otimore nade ochopo kama nitiere. Mar ariyo, bende wanyalo wacho ni gope gi luwore gi ng'aming'e e kaunti. Ibo yudo ka ina Cleophas samoro onge ng'aming'e e kaunti. Itimo bidding. Koro chieng' chudo kama koro hell breaks loose, onge ng'ama nyalo konyi fast track. Tiyudo ka jok moko ma samoro MCA nochwalo nyinge kata kambi mare en idwa chule mapiyo. Koro ibo yudo ka munyonge hana haki, wach kamano. Jogo ma onge ng'ama ong'eyo kamoro ma samoro initema to iyudo. So achiel kuom aparo ni gik manyalo miyo wa joma tindo, nikech ing'eyo ka ng'enyne joma gine hinyo ahinya gin joma tindo, nikech samoro ionge gi the capital to minyalo chulo godo gine, chuno ni nyaka ikaw loan. Mana kaka iwacho, sani wa joma timo ohala kigomba ka gi your partners to gibro koni ni county to wawere go mon. So wabro kwayo counties mondo wang'eyo ni gin gi pek ahinya, the current governors, and aparo ni king'iyo the last report of control of budget gisetemo ahinya. CII ose reduce kidhie report mar control of budget no endi, ibo yudo ka counties magwa ok tim marach ahinya. Chilo governor kumae wachore ni osetemo reduce. Kisumu pending bills geni malo ahinya. Taparo ni bende nikech luwore gi the type of Kisumu being a cosmopolitan, a metropolitan, samoro budget ni malo. To bende ayie gi Molin bende partly ni over budget bende. King'iyo revenue collection ma last year, on revenue ma Siaya nochoko 508 million. Yes. Then Homa Bay nochoko 491, Migori nochoko 406, Kisumu ineno nochoko 1.1 billion. Koro aparo ni pesa to ichoko moromo e counties. Kikaw mich magichoko to imiyo gi the national government from the exchequer. En mana misappropriation of funds ema miyo pending bills gi bedo malo ahinya. Makopo ni governors magwa kachiel gi MCAs nyalo dino rot mag mibadhi gi, wanyalo punguza sana pending bills. Erokamano ahinya Felix. Ara mi CPA Molin Achayo thuolo bende winjo gino ma Felix bende olero karka Felix Ooko e studio, gino ma okoni kanyo minya do thuolo mar mondo mi iler kaluwore gi lony mari kachiel koda ka gino manyaka sani be nyabedo ni ing'eyo kanyo manyabedo ni timore counties wa, gino ma liekore nyaka sani weche mag mibadhi. Molin, nyabedo ni mae kata kopogore gi weche mag budget en achiel kuom rode manyalo bedo karka. To oganda kaluoro weche mag timo ohala e county ni ero gido weche mag depression, oganda ipeyo mwandu gi dhi, nitie gik mathoth ma otenore koda